Machiegni jahera mar chenro mar penj Laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Ruth Otieno, aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari wa makawuono sechopo e studio kaka watimega chenro ni odiechieng' kodiechieng'. Wakungo mosore kato nyisowa ni nyinge ng'a, en nyakanye, en daktar molony e weche mage kato wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth, iluonga ni Phoebe Ongadi. An Nyarongo Kamagambo, Migori County, and an daktari molony e weche meke puonjo oganda kaka wanyalo chiemo maber, kata public health specialist, bende a nutritionist kata laktari molony e weche meke chiemo, meke oganda chakre nyithindo kachiel gi oganda duto te. Aneno kimor gi tiji kendi ge tije maber. Iwacho ni laktar molony e weche mag chiemo mege joma dongo nyaka nyithindo. Erokamano nya daktari ko bedo kod odiechieng' ma kawuono. E chuny boma ma Kisumo ka iyudori kar kanye? Koro yudora Ramogi Oginga Hospital, kacha Kibire Hospice Plaza. Organization iluongo ni Tumaini la Maisha Health Services. Yes. Erokamano nya amor mar rwake studio wa odiechieng' ma kawuono chenro mar penj Laktar. Daktari nikech ilonyo weche mag chiemo mag joma dongo nyaka mag nyithindo, kawuono adwa ni wang'e ne chiemo mar nyithindo chakre seche monyuole nyaka ochop higni 2. E seche monyuol nyathi en ang'o monego bed ni kuongo itimo ne nyathi mondo mi ngimane obi obed maber kapok wadonjo e yore mopogore opogore mag pidho nyathini? Erokamano ahinya. Seche monyuol nyathi sani wasewache mang'eny kendo ang'e ni jowinjo wa sani oseng'eyo ni onego bed ni nyathi dhoth kende ma ok omed gi pi, ma ok omed gi gimoro amora. Chiemo ma nyathi onego cham ka onyuole en thuno mar mamagi. Wacho ni thuno mar mamagi nikech oseyudi utafiti mang'eny oseyudo ni thuno mamani oromo nyathino, en complete nutrition. Ofulo ni en chiemo ma kacha nyathino chamo to orome nyaka donj dweche 6 ma ok omedo gi pi, mana yath mana kopo ni daktari od prescribe ne yath. Koro ka nyathi onyuol wawacho ni watema nena within the first hour kata saa 1 mokwongo ka nyathi onyuol mondo kete thuno. Waketo saa 1 nikech nitiere yore mang'eny meke nyuol Ruth. Nitiere normal birth kata ma kawaida kata nitiere bede mar cesarean section. Koro within 1 hour onego bed ni nyathi donjo, nyathi chako dhoth. Nikech wadwa ni nyathi oyud chak mokwongo cha miluongo ni colostrum. En ratong' to chalo immunization mokwongo mar nyathi. Odhi konyo nyathini geng'o tuoche e mbele ne ka, kendo odhi konyo nyathini golo meconium kata okone mokwongo cha. Mano konyo nyathi mondo kik bed gi jaundice. Kendo chagno be oseyudi ni konyo kabisa mondo geng' tuoche kendo mondo ensure ni nyathini o survive. Koro mar ariyo nyathini onego bed ni bedo supported for 6 months exclusively. Kada mama gitiyo, kada entiere ot, kata en kanye, wa promote exclusive breastfeeding kata dhodho nyathi ma ok omiye gimoro amora mar dweche 6. Erokamano nya daktari, lero kacha ni dweche 6 mokwongo nyathi nyaka dhodhi ma en cham mamano kende ema omadho. Kaito bende ka nichako chenro ni ileronwa kacha ni ei saa 1 onego bed ni oseket nyathini e thuno. Nikech ang'o? Nikech onego bed ni oyudo chak mokwongo cha. Kapo nono ni okete e thuno e tok saa 1 kata samoro seche 2 tok nyuolne, samoro seche 3 to sedhi ahinya kapo nono ni nyathini en nyathi ma pod wendo ma kod konyuole. Ang'a nyalo timore kapo nono ni okete bang'e matin tok saa 1? Nyathi seche mo onyuole cha Ruth en most active. Oyuak new environment. Ochapni and very curious and most active. Koro dwani mondo opportunity no wakaw. Koro kokete kobudho matin to samoro nyalo ni koro colostrum cha wanyalo bedo ma ok wayude, wiye be nyalo wil mondo koro kiko circle kata o mak thuno maber mar dhoth. Kasto bende miyo bende seche nyathi obede thuno choncha be konye mondo uterus mondo construct piyo mondo gik mano dong bang' ka nyathi osenyuol ka bende owuogi. Koro wadwani mondo kaka ber to within 1 hour. Kobudho matin to wanyalo koso colostrum ni kendo nyathi be nyalo bedo gi difficulty mondo mak thuno maber. Tok saa 1 colostrum ni dhi kanye? Colostrum pod ni mana tiere le kod quantities ne ma koro nyalo bedo matin. Quantity nyalo bedo ma ang'o manyalo miyo odog matin e tok saa 1? Daher mondo mi waler ne johera mar chenro mar penj Laktar ni maber ni gimomiyo wadware kama nikech colostrum ni en kama to tok seche ma kama to timore kama mondo mwene maino monego beni momiyo onego beni watimo ma e seche ma ileronwa ni daktari. Erokamano. Colostrum yudore e dalo mokwongo. Okolal ni koro kawuono 1 day olal. At the first 3 days kata the first 2 days luore gi nutrition kata status mar miyo cha colostrum bro yudore. Koro chak mar miyo kaka ndalo medore e kaka chak bende pogore. Koro chak mokwongo the first month, the first few days iluongo ni colostrum.
Bang' mano koro iluongo ni transitional milk kata chak makoro tegno. Kosechopo dweche 4 dweche 3 koro en chak motegno kata mature milk. Koro en chak mopogore opogore to oketore kamano mondo oyud nyathi seche momadhe sechego okonye seche ma nyathi oyude no mondo okonye e different needs kata dwaro ma nyathi ni godo. Ka nyathi onyuol odwaro colostrum. Colostrum en ratong', en gi vitamin A, en gi nutrients. En gi kendo konyo mondo ogeng' tuoche, bendo konyo mondo nyathi ogol oko ne mokwongo cha. Ka wabudho ahinya ma nyathi ok odhoth seche mokwongo go to oko cha nyalo delay kase ma koro ni nyathi dende olokore ratong', bedo gi jaundice kendo koro ichako ringo kod osiptal. Thoth joma mine ok ni thothne, nitiere joma mine moko daktari ma bende samoro okonyore kata onyuol ka ndalo podi. Seche mokonyore ka ndalo podi nido ka nyathi podi yom mokalo ma samoro ok onyal dhoth, ok onyal ywayo thuno kende. Ere kaka ibro timo mondo mi nyathini oyud chak mokwongo ni? Erokamano, mi ka nyathi osenyuol iluongo ni premature kata nyithindo minyuolo ka ndalo gi podi kata ka ndalo gi podi. Ahinya gin ga kilo 2.5 kadhi chien. Koro miyo ni inyal konye mondo o express kata mondo obi chak. Inyalo biyo chak gi lwedo kata inyalo bi chak gi machine. Koro nyathi matin kama Ruth kata tin kamano to madho chak maber malich gi kikombe. Koro iluongo ni cup feeding. Koro ka osiptal kopo ni nyathi obedo matin pod miyo cha bedo supported nikech nyathi ni nyalo yudo ni poko odongo maber monyalo mako thuno mondo ywa. Koro nyaka konye. To koketne kikombe madhoge omulo chagcha mysteriously gidhodho maber kabisa. Onge maber ni gini onego bedni amadho. Onego bedni madho. Kasto that skin to skin contact ma wacho cha bende koro warmth ne makonyo nyathi kata iluongo ni kangaroo. Kendo tinde wapuonjo nyaka joma chuo bende otim that kangaroo. Warmth no ka nyathi winjo liet no koro odongo piyo koyudo chak mar miyo cha nyathi bedo warm, nyathi ok deny, kendo be daktaris kata hospital be ng'iyo vitals mage ma make sure ni odongo maber. To nyithindo go pick up maber be ok ding'e kata ni ne ma onego beni seche ma osenyuol nyathi iwacho ni e saa achiel to onego beni imake mondo mi owinj liet no. Seche mo winjo liet no en bende wiye bro tiyo neno ni chak ni ka onego beni amadho to chagno ber mokalo. Daktari leronwa maber kendo waduoko erokamano. To e seche ma imiyo nyathi thuno ni e okang' mokwongo kidieny mokwongo koa nyuole onego beni imake nang'o, onego beni ng'ama miyo bedo nang'o seche ma omiyo nyathi ni chak nikech samoro onyuol kokalo e pala kata CS samoro bende pod ool tok nyuol lolo ga joma mine ahinya. Onego beni e saa achiel mokwongo momiyo nyathi thuno ni onego beni omako nyathi nang'o? Erokamano. Koro mana kaka iwacho maber no, nitiere nyuol mopogore. Gima duong' wadwaro en mondo nyathi nitiere omak thuno maber. Nitiere attachment kata kaka omako thuno to gi positioning kata kaka iting'e. Koro kwachako gi positioning luwore gi kaka miyo en. Kaka iwacho ni samoro en gi operation kata pod en gi rem. Koro nyathi onego beni iting'e katiyo gi doliwani. Doliwani iluonge ni matin. Iluonge ni matin. Koro kawa matin. Wi nyathi gi dend nyathi onego bed a line kata a straight line. Manyiso ni mama ok onego bed ni mako wi nyathi kende to we koni. Koro dend nyathi te onego bed osire bade maber. Koro kosesire bade to nyathi onego bed ni ng'iyo thuno. Kech kata in kitemo ng'iyo kando kama titemo monyo gimoro winjo kalit. Koro nyithindo moko mak maber kata moko kete position maber, nyithindo giyudo ni bang'e koro gichako tamore thuno nikech the process mar breastfeeding no koro gineno noko bedo maber ne ahinya. Oko bedo ne maber ahinya. Koro mano positioning. Koro positioning ni luwore bende wadwaro ni mondo miyo cha onding'e obed supported maber. Koro ka nitiere pillow kata mana bed sheets kata lewni moko tinyal ketne piny ka mondo nyathi obi malo kasto isiro ne wiye. The same position be pod onyalo dhoth kata konindo piny pod nyathi dhi bede in the same line. Koro mano miluongo ni positioning. To attachment ber ka nyathi dhoge yaote kata the mouth wide open. Manyiso ni ka nyathi oyawo dhoge te kaka wanene picha wano to nyathino thuno nitiere ma oko chande nitiere kamoro marateng' miluongo ni areola. Koro onego bed ni omako nipple plus omako nipple to gi thuno ok nipple kende. Komako nipple kende en dho thuno cha. Koro iwacho ni mano ok onego bed ni omako kende, onego bed ni oyawo dhoge maduong' kaeto omako nyaka thuno maber mondo mi thuno donje dhoge maber. Mondo mi thuno donje dhoge maber. Kech komako nipple cha kende to dhi ywayo gine mang'eny, yamo mang'eny. Koyawo yamo mang'eny obro
ool, koro obro bedo very uncomfortable. To kata mana miyo be nyalo yudo thuno, nyalo hinyore. Koro ema koro yudo ni thuno lit, kata awinjo ka breastfeed awinjo ka lit. Koro oyaw dhoge maber, kasto ka endi onego bed ni romo gi thuno mana kaka nyathiwa noromo gi thuno kanyo, kasto ume be onego bed ni romo gi thuno malo kachacha. To king'iye mabor ok inyal neno thuno no te, ineno mana matin, kamara teno nengo matin gi piny, to gimoro matin gi malo. Koro yaw dhoge maber, to ong'iyo mama, kasto mama be oting'o maber ka en comfortable. To process seche mo odhodho, kata nyathi ka dhoth ok onego bed ni koko nitie, kata ok onego bed ni uncomfortable, onego bed ni nyathi oling' mos ka dhoth mondo oyud chak maber. Erokamano nyaka pod intiere kod matin e positioning, iwacho kacha ni nyathi onego bed ni siro, kaito wi nyathi, ondig nyathi nyaka tiende nyathi onego bed ni omako maber. Wang'iye ne lwet nyathi ma ok lwet nyathi mokwongo ni en onego bed ni obet kanye, kaito lwete machielo cha onego bed ni bedo nang'o, nikech ng'eni samoro ka ng'ama miyo dhodho nyathi to lwet nyathi ma iye cha oduogo oriwore e ng'ama miyo kama timako nyathi kama. Koro luwore gi kaka nyathi comfortable, sana ber ka lwedo ni kale kind yuothi kama, ma endi koro wene aweya nyathi nyalo tugo godo kako donja, kata mulo thuno, kata mulo wang'i, mano bende konyo bonding kata romo machiegni gi miyo kachiel gi nyathine. Koro bonding no be ber, konyo nyathi mondo odong maber e pache, kendo miyo bende konye mondo obed o relax sama odhodho nyathine. Erokamano ahinya. Iwacho kacha ni dweche 6 mokwongo onego bed ni nyathini dhodho chag min gi kende yath mana ka laktar emowacho. Wang'iye ni gimo chiemo makare ma koro sani en chathuno mar nyathi seche monyuole nyaka dweche 6 ni timo ne nyathi seche ma odongo ni, ka achiel kod tudruok mantiere kind dhoth makare ma en chiemo makare ne nyathini, gima gini botimo ne ngimane masani gima kiny kod dongo ne, nikech nyathi ma pod tin en gi higni mang'eny modongo godo mochop jaduong' moti kata mar higni 80 higni 90. Erokamano ahinya. Sani kata ka wang'iyo statistics, oyud ni dhodho nyathi ma ok omiye chiemo moro amora mar dweche 6 go konyo duoko tho meke nyithindo by atamalo 13. Mano atamalo mang'eny kabisa. Kech kata mana data kata statistics kata kwano sani wacho ni nyithindo mang'eny gin gi kilo matin, gin gi ukimo matin kata nyodunde moloyo kaka jowete gi onego bedi. Koro mago te dhodho nyathi konyo. Gimokwongo kaka ne wawacho cha nyathi oting'o gimoro amora ma nyathi dwaro. Oting'o nyaka pi, oting'o nyaka proteins, nyaka vitamins. Gimoro amora ma nyathi ne dwar nitiere cha nyathi kanyo. Mar ariyo, cha nyathi bende konyo geng'o tuoche. Konyo geng'o tuoche. Neno ka nyithindo midhodho ma ok omed gimoro ok gidhiga osiptal mayot, nikech nyathi thuno noero orome mondo geng'ne tuoche mabiro kata moro amora. Kendo thuno no be konyo gi mondo gidong maber e obwongo kata mani dendgi, gidongo maber nikech chama mar miyo. Sama miyo dhodho nyathine cha bende kobedo machiegni gi nyathi to bende konyo bonding kata bedo machiegni. Mano ero konyo development kata development mar obwongo, development mar kata kaka ji usiana kamano ero. Koro breastfeeding en muhimu kata mana chak mar miyo chande be nigi berne. Erokamano ne daktari. Chendo en penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV wang'iyo chiemo makare ne nyithindo chakre nyuol gi nyaka gichop higni 2. Daktari wacho kacha ni samoro ng'ama miyo okonyore to en ng'ama miyo ma samoro ndiki. Onyalo bedo dala kuom dweche 3 kende kata kuom dweche 4 kodhi ahinya, kotenore kod yo mane okonyore godo kata yo mano nyuol godo. Ilero kacha ni nyalo kony ng'ama miyo ni mondo mi obi kata onyiedh chak kokalo gi machine kata kokalo gi lwete mondo mi seche monge timiyo nyathini. Ere kaka onego beni irito chagni seche ma ng'ama miyo onge kod kaka onego beni miyo nyathini chagni. Erokamano Ruth. Kenya ka indi wan jo hawi nikech Employment Act ma 2007 no wacho ni koro nyaka joma miyo yud maternity leave mar dweche 3. Joma chuo be omi paternity leave mar jumbe 2. Koro sama wane leave ni endi wajiwo joma mine madhi tich mondo chak biyo chak chon. Koro biyo chako fulo nang'o inyal biye gi lwedo kata gi machine mana kaka iwacho cha. Ko bi chak mabere ko kata container machal kama miumo ma kamora amora ma onge kata fridge, chak nyalo bedo mar seche 8 ka ok okethore. Mano fulo nang'o Ruth ni kata sama idoke tich 4 hours after 4 hours bang' seche 4 seche 3 kata seche 5 onegi bi chak mondo ikan. Samitimo kamano imiyo dendi ng'eyo ni podi dhodho nyathi. Koro dendi siko kagolang'o kagolo chak, ka brain bedo stimulated ni chak moro nego beni igolo. Koro sama watimo mano nyalo bedo for 8 hours.
ka ok okethore. Ka ng'idok ot bende ikete fridge, onyalo bedo fridge for 24 hours ka ok okethore, kendo freezer koro bedo mang'eny for kata mana over 3 months kata seche moko 6 months. Koro wanyalo express breast milk. Emana ni ok onego wa express breast milk kapod nyathi tin ahinya. Mana kaka nanyisi ni ok onego wa express mang'eny ahinya ni wakano, nikech nyathi chak dhi kapogore. Koro ber ka wa express mana kaka nyathi medo dongo, to mo express no the last in first out, mo express mo geek mokwongo mane ibro mie bang'e to koro mie mano gol chon, nikech kaka chak nyathi medo dongo kaka chak bende medo lokore e tegno mare. Erokamano ne daktari lero maber mokalo chinde penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu, kik idhi mabor kata matin, kik isudi, wakaw yueyo matin kaito waduogo wadhi nyime kod chenro wa modiechieng' ma kawuono. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Highline Motors Limited manduka mopodhe mauso pikipiki mar TVS ka achiel kod tuk mar Piaggio, sani mi riding suit ka achiel kod mafuta mar shillings 500 mar chako tich. Spare parts kod oil yudore e nengo moyweyo. Bende wachiwo free labor service. Lim duka wa mora mantie machiegni kodi iyud mwandu ka kinde pok orumo. Gochno e namba simu 07 54 358 812 kata 07 10 858 475. Highline Motors Limited or TVS gige duto. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Huh? Awesome's what we're doing. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long-lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long-lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. Yud kama ilongo ni dala ka nyolo Havana Estate Group Phase 4 enengo mono war masiling 6,600 kende ni mato ndikote machok ni lo kaeto ior e namba mar 20321 kata yotol e namba mar 0725 000 222. Kadala biomit kiyudo jabayo wadu, akoni biomit kiyudo jabayo wadu, kadala miel mit kiyudo jamiel wadu. Hello my people, this is your boy Musa Jakadala aka the Joyman. To get mit giwadu as a skiza team, kindly dial *860*413#. Hani biomit kiyudo jamiel wadu. Ramogi TV e ot mar jotumbe duto. Chenren penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo rito nyithindo kata chiemo makare ne nyathi chakre nyuole nyaka chop higni 2. Daktari kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha kaka ng'ama miyo nyalo golo chak kata nyalo biyo chak mondo mi kata ko onge to imiyo nyathi mondo mi nyathi omed yudo chag ng'ama miyo chak kende kuom dweche 6 mokwongo. Ilero kacha ni kapono ogole to kete kate kabat kata kete kamoro to nyalo bedo kuom madhi seche 8 kapok okethore. Wacho ni kapono ni okete fridge to nyalo budho ahinya e freezer to nyalo kawo kata dweche ma ogwarore. Kapono ni en ng'ama miyo masamoro loko ohala owuotho mabor to onge gi fridge, onego beni chagni irito nang'o ma onyalo bedo oko kata seche 10 kata seche 12.
Koro mano nyalo bedo mano koro nyaka obi chak pile nikech kopo ni en gi dapi eko nyalo bedo around to seche 12 kata seche 10. Koro ka en ng'ama onge fridge to koro chuna ni obiyo chak pile to nyalo biyore kendo nyalo wuok nikech breastfeeding kata dhodho nyathi kaka imedo golo chak e kaka chak medo biro to ka iweyo ma ok igol chak kendo chak koro biro biro matin. To kopo ni en miyo manyalo dhi ohala yot ting'o nyathi oti nyathi odhigo mondo mi ngima nyathi makinyo bed maber. Exactly. Erokamano nya daktari. Adwa ni mondo mi wang'i ane kendo koro gi komachielo. Ka ponono ni nyathi ok odhodh kuom dweche 6 kaka dwarore. Ang'o ma dhi timo nyathini kata chandruok magi monyalo bedo godo e ngimane kaka omedo dongo? Koro nyathi ma ok odhodh maber dweche anyisi kaka statistics wacho ni nyithindo mang'eny ma ok odhodh maber oseyud ni gibedo matuo mang'eny kendo kata mana moko bende tho kata iluongo ni infant mortality. Kendo ka nyathi ok odhodh maber bende ok oyud madili kata nutrition maber mae kuom chak mar miyo manyiso ni ngimane mambele nyalo bedo ni en nyathi ma kilo ne tin moloyo nyithindo moko, nyathi ma kimo ne kata urefu mare tin moloyo nyithindo moko kata nyathi ma bedo maonge gi kilo maber. Koro ng'enyne mana ka nyathi ok odhodh maber to tuoche nyalo make mang'eny bende onyalo yudo stunting kata wasting kendo koro gik manwacho kaka brain development ma nyathi bedo godo ni koro pache odongo maber. Ng'ato nogo ngero mwacho ni nyathi modhoth maber ok ibiyudo ka wito kide university. Mano gibayo kidi to kata kamano gibayo kidi kata kamano onge wach. Koro manyiso ni brain development kech sama idhodho nyathi ikonyo nyathini for tomorrow mana mar kiny. Manyiso ni nutrition king'eyo chiemo mar nyathi maber kotin to ikonyo nyathini e ndalone mabiro. Erokamano nya daktari. Nyathi onego bedi dhoth ka ber to igni adi to wawere gi dweche 6 mokwongo mano to waseketo nyaka muhuri waseketo nyaka seal ni en dweche 6 to kodhi ahinya to onego bedi nyathi dhoth kuom higni adi? Ka nyathi ma miyo healthy miyo onge gi shida moro amora condition moro amora onego bedni odhodho exclusively mar dweche 6 kasto waendelea ma higni 2 and beyond. Med beyond no. Beyond no koro kakiyere. Erokamano nya daktari. Wasemulo kacha dweche 6 mokwongo kendo gimomiyo ber ka nyathi dhoth e saa 1 kowanyuole kendo gimomiyo onego bedni bedo mos seche ma idhodho nyathi kod kaka onego bedni mako nyathi seche ma nyathi dhoth kaka nyathi onego bedni keto dhoge bende wamulo. Tok dweche 6 ka koro idwa chaka kelo chiemo mamoko e dend nyathi onego bedni timo nang'o? Erokamano. Koro dweche 6 ofulo ni otiko dweche 6 ok ochako sama otiko dweche 6 cha ofulo ni koro thuno chak kata chak mama koro ok birome gik mantiere kanyo ok birome koro nyaka medi. Koro mani miluongo ni complementary feeding kata mana medo chiemo moko e wi dhodho nyathi. Koro kanyoro wantiere gi chiemo mang'eny. Chiemo nitiere tiang' diriyo. Nitiere chiemo ma tiye puothe kendo nitiere mawuok kuom le ofulo ni onyalo bedo gweno, onyalo bedo rech, onyalo bedo dhiang'. Koro kwachako gi chiemo mawuok e puothe iluongo ni grains kata grain products. Mano ofulo ni chiemo kaka bando, kaka wimbi, iluongo nang'o bel kata kal, mago kothe kaka bando mano koro chiemo mawuok e puothe kata mana wantiere bende gi waru kata rabuon, rabolo, nduma. Magi chiemo mawuok e puothe iluongo ni grains and grain products. Gima chiemo gitimo ni gimedo teko e dend nyathi kendo gikonyo nyathi mondo obed odongo maber. Koro magi kawaida magi chiemo mikwongo ichako godo ga ka nyathi ochopo dweche 6. To Kenya ka indi ji mang'eny chako gi nyuka. Koro nyuka niendi emana ni samoro wiwa wilo kwa kete maber samoro wariwo grains gido ka ng'ato oriwo wimbi kata mana kal, oketo iye kanyo mena, oketo iye kanyo njugu, oketo bando, oketo gik mang'eny nyaka oganda. Koro samoriw gik mang'eny no nyathi matin ok nyal digest nikech iye chapo dongo. Ok nyal riwo chiemo. Ok nyal riwo chiemo gweko kendo samoro be koriw mang'eny kamano to koro ok oyud nutrients kata madili monego bed no yudo. Sana wadwani mondo nyathini kosepo dweche 6 to en nyathi madongo odwaro iron kata chiemo mamedo remo, odwaro chiemo mamedo teko. Koro wachako gi nyuka no ero kata chiemo mo onywasi mayot kaka mano koro chalo onyalo bedo nyuka mar mchele. Mano mchele iluongo ni rice porridge. Onyalo bedo nyuka mar mchele, onyalo bedo nyuka mar kal, onyalo bedo kata mana kaka rabolo monywas mayom omi nyathi, onyalo kata madedo kata mana waru gieki, samoro kata mana budho moriw mayom.
Koro ka nyathi ochak mi chiemo to kijiko 2 kende orome kobedo piny kochiemo nikech iye pod tin, romo mana nus glass kama, koro kidwa miye gik mang'eny. Koro sami miye nyuka noero, wawacho ni mondo nyuka no obed modinore matin, ok obed motimo pi ahinya. Obed modinore mapiny manyalo moke kijiko. Samo moke kijiko cha, yani en nyuka michamo, ok nyuka mimadho. Nikech ang'o, daktari? Nikech ka en nyuka mimadho, manyiso ni ofulo ni pi ng'eny iye. Sama pi ng'eny iye no, to nyathiwa ni iye pod tin. Pod otin kabisa. Koro odwani mondo oyud chiemo matin to obed chiemo makonye. Otin to pek. Matin to pek kamano. Koro kendo nyuka ma wachako godo ka dweche 6 ni, be nitiere gik moko mwanyalo time mondo obed ni koro okonyo nyathini zaidi. Kaka nyisi ni mokwongo ni magi chiemo mamedo teke del. Koro nitiere jok moko ma koseruwo nyuka no to nyalo medo gi matunda mabe wadhi wacho bang'e, nyalo medo gi avocado, inywaso maber tikiko gi nyuka cha, nyathi madho, inyalo bedo gi njugu be moregi maber, ka nyuka osechiek tikawo njugu ti iriwe iye. Chungo nyuka ni bende ber koso nitiere gik moko ma seche michungo nyuka ni to igole nyuka ni? Koro jok machungo nyuka kochakore cha parapara ni nyathi pod oyom. Koro kata kopo ni ichungo to konego be ni en gima ichungo pile. En gima ichungo dichiel kata ka maybe odiochieng' mokwongo gi odiochieng' mar ariyo. Nikech sami chungo cha to igolo ber mane nitiere ei kalno ero kata mana ei bel kata mana ei ginech emokoko. Koro chiemo type mar ariyo ma nyathiwa ni dwaro sechegi gin gi chiemo miluongo ni alode kata green leafy vegetables. To ber ka nyathi ochak chiemo to dweche 6 timiye chiemo achiel kadichiel. Nadhi biro kanyo, chiemo achiel maka en nyuka, ten nyuka ni ema wakwongo wachake godo. Nyuka ni wamiye kuom thuolo marom nade kapok wachako keto ne alode? Wanyalo miye nyuka, nitiere joma miyo ndalo 2, between ndalo 2 gi juma achiel. Nikech sana ka en family ma bedo gi allergies. Iwinjo? Koro ka en family ma allergies ng'eny, tinyalo miyo nyathi nyuka kende mar ndalo 3 nikech samo chako chiemo cha pod onego bedni odhoth. Pod oyudo ber mar thuno. Koro nyalo miye ndalo 2 kata ndalo 3 ka ing'iyo ka nitiere any reaction, ka nitiere kata aruodha moro amora mabiro, mondo be imi nyathino thuolo ong'i gi chiemo achiel, ong'i kaka chiemo achiel ni e dhoge kata taste mar chiemo mondo appreciate ni ma endi nyuka. Koro kwa kanyo kendo wachako koro waketo ni chiemo moko kendo achiel nyadichiel. Koro par ni nyathini dweche 6 ochiemo didi odiochieng' mana diriyo kende orome. To samo bedo no kijikni 2 orome at one feeding. Koro ken nyathi midhi kaso gi chiemo chon ni kaso imako dhogi idili gi chiemo to nyathino kawo mana matin, iye pod tin, odwaro mana matin makonye seche gweko kende. Erokamano ahinya daktari. Iwacho kata ni miye nyuka kuom kind ndalo 2 to 3 days. Ndalo 2 gi ndalo 3 kaito tok ndalo 2 ndalo 3 ichaki medo alode. Tok ndalo 2 ndalo 3 ichaki medo chiemo magero del kaka proteins. Proteins nyathi ma ja dweche 6 kata nyathi ma ja dweche 8 kata higa 1, protein mane mwadwa medo ne mara le koso maga. Koro sama wase medo one food at a time, koro kawa ewi nyuka cha koro wanyalo chako kendo chiemo meke minywaso gieki. Koro nyalo tedo ne rabolo kiriwo negi kata mana spinach. Okay? Kaso koro kosetedi to inywaso ne maber to chamo, kata mana waru, kata mana bende ne wawacho ni chiemo mara tongi, magi gin ratongi gi vitamin A, gikonyo del kendo gikonyo genyo tuoche. Koro ka wadonje proteins, onego bed ni wamiyo nyathi chiemo achiel kadichiel, ma by the time eni ga chiel to koro osechamo all these food groups gite. Koro ber ka wachako gi plant proteins, nango nikech gin allergies gi ok bedga, ok develop ga mang'eny. Ten mana ni plant proteins gieki gin remo mantiere kuom gi kata iron tin moloyo mantiere kuom le kata mana ringo. Koro nyathino nyalo chak gi oganda kitedo ne nyathi to ikawe to obedo soft kata ibude gotieno mangima kata for 12 hours. Kose bude to picture ipuko oko. Kose puko koko kichwake mayom. Ka nyathi moko kimiye mokwongo inyalo budo kasi golo ma oko ni. Mana mokwongo mondo ong'i godo. Koro by the time kise introduce one food at a time kendo podi observe ka podi endelea ka ikiko bende. Koro samimiye mano tikiko gi alode mondo mede nutrients, nitiere alode mang'eny kendo inyalo kiko gi gine gi carbohydrates kaka budho, kaka mane wawacho kande. To nyathi matis no bende kik wiwa wil ni oitaji bende matunda kata vitamin C olemo.
olemo be onego wamiye kantiere machungwa, olemo yot ga yudo mantiere season. Sama season nitiere to olemo bedo bei matin maber. Koro olemo go be inywasone. Nyathi matin kikwami soda, kikwami juice man gi sukari mang'eny, wamiya miya pi modho to gi olemo to gi chiembe mano nywasne cha. Chiemo no medore kako medo bedo maduong'. To pi olemo ma kuom ranyisi kapono ni en kata kapok ne en kata popo ti ikadho ne ma irego ne maber mano to nyalo madho nikech mano olemo. Mano olemo. Juice mane ma ok inyal wacho ni nyaduka. Nikech chango daktari. Omed gi gina sukari gi preservatives ma nyathi ok nyal digest nikech tin mare. Ero kamane nyachien en penj laktar achiel kachiel kokale Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu wang'iyo chiemo makare mar nyithindo. Wachako kod nyathi seche monyuole nyako chopa higni 2. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi bang' thuolo machuok waduogo kendo wadhi nyime kod chenrowa ma kawuono ne. Highline Motors Limited man duka mopodhi mauso pikipiki mar TVS kaachiel kod tuk mar Piaggio sani mi riding suit kaachiel kod mafuta mar Sh500 mar chako tich. Spare parts kod oil yudore e nengo moyweyo. Bende wachiwo free labor service. Lim duka wa mora mantie machiegni kodi iyud mwandu ka kinde pok orumo. Gochno e namba simu 07 54 358 812 kata 07 10 858 475. Highline Motors Limited or TVS gige duto. Nonro mar bad migao mar Kenya Bureau of Statistics yango ni uchumi mar Kenya odongo gi 7.5 e higa mokalo. Siasa haitakuwa mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka. Wewe usiwe na wasiwasi. Simama imara. Usiwe na baridi ati sijui nini utashindwa. Ukienda kwa vita na wewe huku na hali ya wasiwasi utashindwa. Jatend ODM Raila Odinga ochwalo ote mar azimio la umoja ne Uganda Nakuru e kinde ma William Ruto olimo county Manyamira. I would just like to appeal that this perennial water coming from Kogore flowing through the Sagama Valley towards this lowland area should be channeled direct to Lake Victoria. Chenro mag somo bedo gi ng'ikruok e moko kuom skunde ma Nyathi e kaunti ma Migori bang'o ula muomo kendo donjo e skundego. Machiegni kendo chenro en penj laktar achiel kachiel kokale Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu wang'eyo chiemo makare pidho nyathi e yo maber. Daktari noseleronwa kacha ni mondo mi nyathi ochiem maber nyiso ni odhi dongo maber, nyiso ni kata borne kachiel kod ratinde mar del bro bedo maber, tok mano kende nyiso nyaka ni obwongone bro bedo maber nikech obwongone odongo e seche mowinjore kaka owinjore. Daktari, wachopo kama ne koro ichako kelo chiemo mamoko e ngima nyathi. Wachako kacha kod wachako kod nyuka kata pi kaeto wadonjo e chiemo e alode kachiel kod olembe kaeto wadonjo kacha e chiemo magero del kata proteins to wachako kod proteins kata chiemo magero del mowuok e puodho manyiso ni gin oganda gin olayo gin kata njugu mano e protein makoro wachako godo kaka magi chiemo magero del gi eno nego beni mi nyathi kuom thuolo marom nade kapok ikelo magli kaka ringo rech kaeto inyiso kaka wanyalo miyo nyathi maja dweche 8 kata dweche 6. Ero kamano koro wasekale nyathiwa ma dweche 6 koro enose madho nyuka mong'iyo go ma wasemedo ne alode koro oseng'iyo godo koro ene dweche 8 kamae odhi higa achiel koro samo donjo dweche 8 higa achiel kendo kata mana chiemo mimiye kiwango kata quantity koro bedo mang'eny kaka omedo dongo. Koro kane nyathino chakore ni miye kijikni 2 kende norome. Koro sani onyalo kai dweche 8 higa achiel onyalo chamo kikombe niendi nus kobedo piny motieki. To kendo kaka chiemo kata thickness mar chiemo kaka nyathi medo dongo e kaka thickness cha bende dok piny. Manyiso ni sama pod nyathi tin en irudo ne chiemo koro rudo cha koro ipunguza manyaka koro kochop higni 2 onyalo chamo chiemo meke joma dongo. Koro mind nawacho ni en proteins makonyo. To kendo wadane mondo mednwa remo omiwa vitamins. To remo mantiere kaendi mondo wayude mayot ber kaka imiyo nyathi ma to imiye gi matunda kata olemo. Vitamin C mantiere olemo cha biro konyo mondo
oyud nutrients mane i oganda ni. Kendo I hope ni jawinjo malo ng'eyo ni nyathi onge tiende ni e chai. Nikech chai cha be plod the bind kata di miyo okoyud remo maber e chiemo gi to den mondo bed gi iron nikech iron ema dhi konye mondo odong maber. Koro ka dweche chai ni donge nitiere gi chak daktari koso chak mantiere chai koro teko ni dok chien nikech majan nikech chak donge pod nyathi onego bed ni madho. Koro chak onego bed ni madho wadhi wacho wachak no maber to chai koro wakete nikech caffeine cha ok ober gi nyathi matin nikech mokwongo en pok ong'eyo kaka nyalo digest kasto kendo be nyalo konye mondo nyalo geng'one mondo oyud nutrients mantiere e chiemo ma wacho no chamo ka. Koro animal proteins kata mana flesh proteins mano wacho ka gin gi ber zaidi ne nyathi matin nikech sama nyathi dongo to odwaro nutrients e dende mamedone remo makonye mondo odong maber bende mamiye folic acid mamiye nutrients mang'eny mamedone calcium bende mondo obed gi choke ne obed matek motegno kendo be makonye mondo kata mana dongo ne obed maber. Koro chiemo meke animal proteins wacho ni wamiyo nyathi achiel kendo kadichiel. Maka chieng' michako negi ring'o to kik wami nyathi soup Ruth. Soup mar chiemo ok en chiemo. En chiemo wuon no. Ni ka okuon tinywaso na nyathi gi soup. Tifunde go tiwacho ni nyathi ni koro yieng' maber. To be kik ibed kode ni chiemo e sana achiel nikech nyalo do ni ne mi chiema to enoko chiemo. Koro ber ka uchiemo to en gi sande to imbe gi sande. Inyalo ng'iyo godo ni to nyathi ni bende chiemo maber koso. Ng'eny to wahero bedo gi nyathi twachiemo kode san. Koro iwe ni tieko kare ine mitieko chiemo. Nyathi ok ochiemo. Daktari nyathi onego beni bedo kata irwake e chiemo mag kaka animal protein e higni mage kata higa mane. Koro from dweche 8 kadhi mbele koro inyalo chako kelo animal proteins. En mana ni animal protein achiel kaka chak teto onego chake chon. Onego chake chon kaka dweche 7 kadhi dweche 8 nikech koro chak miyo cha ok dhi romo to nyathino onego bed ni yudo calcium. To kendo Ruth chak be anyisi ni mobedo fermented ber gi nyathi moloyo ma fresh. Lerna kanyo maber. Mano chak mala kata yogurt chak ma wach. Kendo kuma jomoko ng'eyo kete ma wach maber e udi moloyo kata ming'iewogi. Process mar wacho chiemo cha en process miluongo ni fermentation maketo nutrients e chiemo kendo miyo nyathino kata mana gut ne iluongo ni probiotics bedo gi bacteria maber kendo koro sama nyathi nigi bacteria maber kata mana chiemo bende o digest maber. To kik wamiye soup be wamiye chiemo. Koro inyalo penjo ni wamiye ring'o nang'o. Ring'o ni kosechwake maber mobedo mayom tinyalo kata mana kawo kijiko gi uma to ichode matin. Mano koponi ok yudo mince meat kata ok idhi mise. Koro ichode mondo iriwe i chiemo mane wasewacho ka. Kata koponi loso ne chieng'no ichwako ne rabolo to kendo ka rabolo osechiek koro kiketo spinach matin e wiye nikech chiemb nyathi onego bed ma green. Ok onego bed ni chiembe nikech sama en green cha to wan gi adier ni oyudo vitamin A madini manentie. To vitamins mayudore alode gi matunda gi be gin gihero ga lal gi kokete gi kochwak gi mang'eny. Momiyo jok ma pod chwako alot mang'eny ing'eya ni ichamo alot iyudo mana fiber to nutrients kato noselal te. Daktari ne nyithindo ma samoro chendo mokalo e weche mag chiemo mayudo ni en nyathi ma samoro sechopo dweche 8 kata dweche 10 kata mana higa to ok ochomre gi chiemo tir entiere kod tich matek mar chiemo ere kaka wanyalo timo mondo mwane ni oyudo chiemo gi e dende mondo bende odong kaka nyithindo mamoko inyalo kony nyithindo aina gi nang'o nikech thothne kaka jonyuol yudo ka ikawo yath kata yedhe mag duka gi miwacho ni biro keto appetite e dhoge imiye mondo mi okonye chiemo. Mokwongo kaka na wacho kik wamiyo nyithindo chiemo man gi sukari mang'eny nikech ka wamiyo gi chiemo man gi sukari mang'eny the appetite kata gombo gi mar chiemo dok piny. Koro nyathi cha koro odwaro mana ni mondo osiko oyud chiemo ma milimili. Mar ariyo sama nyathi chiemo ka nyalo spread ni kochiwo gokinyi onyalo yudo nyuka ne cha ne onego wamed bende ni kata enrichment be podi nyalo biye machungwa kata nyalo biye ndim nyuka cha mondo omed berne. Koro bang' kosemadho nyuka no saa 4 onyalo yudo chak chang'o madhi onyalo bedo chak ma fresh kata chak mobedo mopoto mane wawacho cha. Kosechamo lunch kendo ang' saa 10 ochako yud kata matunda moro ocham to gi dinner. Manyiso ni koro kaka nyathi medo dongo onego cham chiemo 3
madongo to gi snacks kata snacks in between. Tende chiemo mindili le kore ka. Chiemo mindili kore ka onego bed ni gin mag nikech ni lero kacha ni onego bed ni wamiyo gi sukari mang'eny. To thothne kaka jonyuol yudo ka sani wakawo gik mag sukari mang'eny, yudo ka cake waketo ne nyathi kar saa 4 kanyo, yudo ka kar sochi ka 10 kanyo iketo ne gimoro. Snacks onego bed ni gin ang'o gini? Erokamano, snacks onego bed ni gin chiemo kaka matunda, olembe, gin chiemo kaka chak, mind be snack, jomoko be kata nyuka. En snack. Pod en snack. Kata njuke. Kata njugu, ka nyathi nyalo ndilo maber, kata kopo noko nyalo ndilo kata mana maoregi. Kata sim, nyithindo madongo be nyalo chamo popcorns makoro osekalo higni 2 manyalo chamo maber. Koro snack ok en chiemo moko gi, chiemo moko gi yodni moro mana nyathi no sechego to bang'e nyalo keto ne overweight kata kilo mang'eny moloyo kiasi mbele. Mesa ka neno kai wantiere kod kidieny machielo mar chiemo en tong', en bed protein. Kae te picha ka abend waneno ka intiere kod tong', intiere kod olembe, intiere kod olembe kachiel kod alode kod kidienje mag chiemo kaka njuke. Wantiere kod weche moko mosebedo ka liekore ma otenore kod tong' ma waneno wantiere gode mesa to wantiere gode picha. Thothne iwacho ga ni kimiyo nyathi tong' ka pod odongo to nitie kaka lewe dhi bedo mapek, tiende ni ok odhi wuoyo maber. Onego bed ni ok mi nyithindo tong' koso magi gina myths. Mano iluongo ni myths, kata mana joma yach bende kata miyo man gish binyiso ni kik cham tong'. To mano ok adier nikech tong' ni en proteins ma beche yot mayudore machiegni, kendo tong' ni oting'o calcium kendo tingo iron bende madhi konyo nyathini yudo remo mane wacho madongo ka mondo konye dongo kendo mondo kony choke ne obed motegno. To nyathi matin be nyalo chamo tong', nyalo chwake kasi kama na maiecha tiriwe chiemo. Nyalo golo matindo tindo mondo koro wawuoge miyo nyithindo soup, wadonje miyo nyithindo chiemo owuon. Erokamano nya daktari lero maber ni tong' inyalo boki kata inyalo golo chunye maiecha mara tong' cha tiriwe chiemo mamoko. Ang'o momiyo mano emikawo yok no kende miwacho ni mondo miwaket e chiemo mamoko to ng'eni tong' tiere kod kuonde ariyo, wantiere kod maiye mara tong' no kod maoko makose boki to rachar. Wako ber nikech mo bedo matin. To pare nyathi madongo cha odwaro mo. Ok odwaro mo mang'eny, fats and oils odwaro dende matin nang'o mondo konye mondo samango chamo chiemo cha to ka watedo ne gi alode gi chiemo moko mondo oyud the fat soluble vitamins, vitamin A, vitamin D, vitamin E to gi vitamin K. Mabro jo mane del kokalo kuom modhi mag del. Modhi mege moted go demo wacho ni chiemo nyathi ichwako ne mana sami introduce cha to koro ka komedo dongo koro ber ko chielne ok ni kete spices mora kata inyalo chelo kata kisichwako chiemo timne iriwo matin gi margarine kata gi cooking oil. Wawang'wa gi dakika ni daher mondo mi inyise johera kata joneno mar chenro mar Penj Laktar mi yudori kanye to kapono ni ng'ato dwa tudore kodi mondo mi imed puonje kata mondo mi imed puonjogi kaka ginyalo rito nyithindo, ginyalo pidho nyithindo maber. Erokamano ahinya. Tumaini la Maisha Health Services wantiere Ramogi, Oginga Odinga University Hospital, Kibiro Hospice Plaza, wantiere room 23. Jaramogi Oginga Odinga Hospital bede ji mang'eny ong'eyo ni Russia entiere chuny boma ma Kisumu kaendi. Erokamano nya namba mar simu koso namba to kwa biro kuro to mana yudi. Ubro yudo kibiro kanyo utibro yuda. Tumaini la Maisha Health Services. Tumaini la Maisha Health Services. Erokamano nya daktari. Wach mogik minyalo weyo godo jogo mantiere kod nyithindo kata jogo ma pek ma nyalo yudo nyithindo sasa koa sani mondo migi yud kaka nyalo rito nyithindgi maber. Wach mogik ng'eni nyaka ga umbaka tinyalo wacho ni wach maego wach mogik ni wacho nang'o odiechieng' ma kawuono. Wach mogik awacho ni nitiere gimoro miluongo ni window of opportunity. Window of opportunity ofulo ni en gima biro dichiel to lal. Sama wa miyo mako ich, so ko mako ich kendo nyaka nyathi obed higni 2, iluongo ni ndalo 1000, the first 1000 days. Mano window of opportunity. Manyiso ni kopo ni wakalo ma kwa miyo nyathi ni chiemo maber e ndalo go to nyalo bedo ni wachande e ndalo ni mabiro. Koro daher mar jiwo jawinjo mara ni wa take advantage wakaw window ni kata kopo ni in gi ng'ati moro ming'eyo man gi nyathi matin to jiwe mondo dhodh nyathi madweche 6 kaso bang'e omi nyathi chiemo mopogore opogore mayudore mayot mondo nyathini window of opportunity cha kik kale. Erokamano nya daktari amor kenda gino ni kwa luongi tibo dugo kendo. Abro duogo. Chenden Penj Laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV wacho ni ngima en mwandu iwinjo kendo ichiko iti kendi neno kidienje mag chiemo mopogore opogore monego beni wamiyo nyithindo. Daktari olero maber ni tem matek imi nyathi chiemo ma natural. Weche mag chiemo mosekale factory mang'eny go kik waket godo nyithindo to maduong' moloyo nyithindo dhodh
kuom dweche 6 moko kikie gimoro. Mata ye chenro ni en Andruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo kapok kelo ni chenro mar penj laktar kaka Ramogi TV awacho ni oriti masani erokamano kuom bedo kodwa. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Huh? Awesome's what we're doing. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life.